Nyakora Juang machiegni wantiere karka chenro madhi nyime sani wamedo luoni chenro ma otimore kanyo e alwora mano ma Nairobi. Ng'eto mogol kanyo kod joyal buche adek ma ochiwo ng'eto makamano manedo ma Milimani loko Tsukinyi ma kawuono kama giwacho kar kanyo ni oyo ok gidhi chungo chenro mano mara Senate dhi nyime koda dwaro Thicho Rigathi Gachagua kata bura makamano mondo mi gichopi girange ne obro dhi e yo machal nade. Mano e wach ma bende tuch kar kanyo ni Gachagua ne dwaro ni burano kik dhi e Senate. Mano koro rem mar reso Rigathi Gachagua mano mar chopo e nyima Senate odiochieng' ma kawuono odhi bedo kata ka ochopo mondo mi oduok penjo kata kochi opedho neno bende ayanga mago weche mantiere kar kanyo mabende wamedo luoni kanyo achiel kachiel moting'o joyal buche adek mabende osebedo kanyo kwa winjo gero odhiambo manyoro kama nitiere Justice Eric Ogola kachiel koda ka Anthony Mrema koda Frida Mugambi mabende otieko ng'eto margi dakika machuok mokadho kendo penjo mosebed kanyo ka ipenjo ni koro bang' kae to gichomo kanye. Gimantiere ni aput mago mag joyal buche adek uchiwo ng'eto magi kae ma wadhi bedo ka twak Nyakora Juang sani bende kama ne ng'eto no dhi nyime ne nitiere twak mane chakore ayanga e Senate. Mano kama bende koro gisewuok sani ayanga kendo giwuok gichomo romo mabende wacho ni en closed session. Mano gima dhi mbele sani en pre-hearing meeting mano mara senators. Romo makamano Nyakora Juang igeno dhi kanyaka kar sang'wen ka rom sang'wen dido ka giseduogo mondo mi gichak twak ayanga kama gidhi bedo kata ka ginyiso oganda ni gin jood bura mage mochopo e low National Assembly kata od burano mamalo kachiel koda ka jalup jatend piny Kenya kod okinde madhi bedo kode ka achiel kachiel. Mano kinde madhi kawo dakika 30 sang'wen nyaka rom sang'wen gi nus kang chenro makamano ochakore ayanga ka gidhi bedo Senate Chambers mayudore County ma Nairobi kar kae. E tielo ni mara ariyo Nyakora Juang e chenro mara mbaka romo antiere kae koda janon siasa madami mana thuolo mondo mi okona en bende kaka osebedo kawo nene kendo lowe chenro gi duto ne gichakre nyaka sana antiere kae koda Tom Duku yawre kendo machiegni okinyi makawne chenro mar mbaka romo gigi mosebedo ka dhi nyime diket gi pim mane. Ng'eni wane piny manyien nikech watemo gero pinywa gi yo mar sheria kendo gigi katimore to nyaka be gitimre mana ka Kenya nyalo dhi nyime. Mane gima nya paro ni deputy president pok ong'eyo no for any law chik moramora mondo gerre nyako timre kako timre ni. Koro gima nyalo wacho ma aneno nyicha neno kata kum court ma piny moloyo manyegi dhiye ma bench manyegi dhiye ni jogi temo ng'iso Gachagua ni ok wanyal chungo migawo mar bunge kata yo mar siasa kopo ni gin kodi wach ber mondo itie kodgi kora ko bi orang areas madibed no gitimo maber ka kolore gi chik. Koro kirango wonti nwang'o ka deputy president marwa en gi legal counsels to gimarach kod legal counsels team en go en gi duto gi think the same. Ing'en kidwa timo proper case tikawo experts mopogore to jomoko bedo devil judges ma nyalo miya contrary ruling gi gimi paro ni dhi yudo. So you argue from that point. Mane mabedo gima nyuolo gima mi udwa dhi court. Nikech already gima udwa timo it is already a laid process. Koro udwa ga dhi court mondo u challenge the laid process. Koro nyaku in your team nyakibero jok moko ma think negatively. Ma koro udwa bire in the level of judges. Ni mae gimi paro to mae gimi waparo kaka court. Mae gimi omiyo Gachagua bro neno ni obro fail mang'eny kendo temo golo evidences mage chon ma duogo ne baki court bro kethone. Anyalo paro diere moro kani pod atiyo gi Migosi Orengo ne nitie mobile phone mane biro launch in this country, third mobile phone. To kani ne joko biro bo the bidding ne gi fail. Ne wabagni nikech ne onge law ma structured. Mwarengo wadhi treasury to warengo wadhi court to warengo wadhi Ministry of Transport and Telecommunication.
We went and got an order from court. Can you the treasury to nenogo wa pay? Nikech we did not have an election. Can you the tribunal be nogo wa pay? Court be no duogo nyonoa. Reason nenango election. Samagi moro makinya kiberga procedure. Ti irango yo magini berogo. Ma emomio sije moko ingene working with this story en gima ber. Ingene kama Gachagua ntieni. There was a time ka podwane Ford. Jadung Raila Amolo Odinga ne noso chako bedo gi lek mare mar building a party. Kanoso neno ka joma ne ngo Ford Kenya ne kuwinjre kode. Koro apparently no dhi winjre go bwana mono Kwanda. To Kwanda nomi a party bilo Labour Party. To sign the papers in secret. To Kwanda paro ne dwaro yudo chiemo moro matin. To Kwanda odiongiso nikech en jabaloya to Amalo mane sano Amalo the chairman ma for Kenya. Okwanda odiongiso odio reveal this thing no Wamalwa. Wamalwa through Gitobi Manyara was the Secretary General or the boy president Raila signed for two political parties or Raila Koronya Kawe. The bold step manager Komotimo, he resigned. The Emodio former go NDP. Emodio go Ibunge. It was just like in a session, Koro Gachagua Ntieni. Koro Kano Duogo, Samano Sodo MP, my NDP, no popularize this party. Buka no Duogo to no Duogo seats. Ma for Kenya no na kombario, don't you through technical. Nikeche asiko manomi ticket, ne mielgu mono wako majo kwaya. To jo karango sa. Koro ko paro tero papers ne, to sa oso kalo. Koro bedo disqualified. Koro juluone kenyali yero kanu. Koro donde no donjo. You understand? Koro ngama no donjo strongly ne norengo. Manene odonjo through for Kenya, nikejo ogenya ne pon kode gisiso. You understand? So Gachagua, my deputy president Koro Kosogo, en obagne mangeny. To lawyers magi bende okoso divide themselves. Teach bila ni dwaro team of experts. Makore jiwuoyo ntie jok moko mabende practice to be the bad judge. Jok moko bende practice to be the bad legal advisor AG. Jok moko bende practice to be your own lawyers. So from here is when now you ibro woga team gimunya lobe temo. Nye bene gitimo mae seche moko da giringo gidhi court. Nyodi girito bo process ni rumo. Koraka gidhi court. Nikech ukene kanitia issues mo kacha mang'eny. Ni Gachagua nene o intimidate a judge human. Tingene the same court miga accuse of Gachagua ne. E makendo nodo ko Gachagua pesa ne. You see, that is a double standard in law. Koro gigi, I give bet most Monday. Bugin wang, their facts clear. Koraka girengo gidi court. But the way makoro gichalni, I can tell you nukata gibro doki court. Niki na court wajo ngan gimone go timpo kutem. Kanya kama do bende wacho kar kae Tom, ni applications maka nikech ne githoth. Yes. Ne gin applications ma dia pago chiko. Yes. Ko duok giduto morangi ni ko warangi kidienye marom nade. Yes. Iwacho ni gin applications magin premature. Yes. Sagi podi to yes. Just gin anticipatory. Yes. But poko tiek ng'eto to gik ma kama osedhi nyime. Yes. De bende jalob jatend piny Kenya ne nigi lwete e buche gi duto. Gichalo no mak gi do mopogore ema koro chopo kar ma koro ichoko gi kumora achiel kama gintie. No, ing'en magoto emo miyo ka wacho team of experts. En ga supporters. To onge experts. Ma reason kode on circumstances. The possible and the impossible. Case benane nyakuti ing'eni law ematia neno kapodi konwango kapoko capture expertism. Kidikita kuom daktachi sani tibro nwang ka daktachi betiga sa team. Minyano ankanga di deal managa line of thought ituo mari na machilo deal gomoro na machilo deal gomoro. So they come. Kagitiyo ko burano to gibiro go a common approach. Magichiedhi go. Iwinja. Tanuanka lawyers to podi. Lawyers, everybody wants to be superior to the other person. And this is why, inuango ka client ma, case maber nyalo kethre nikichango, pogirwa case system, magiri zone. Case bila niangisi is very complex. And okine kind complex in the sense, ne nitie political accusation. To nitie criminal accusation.
Koro sa criminal podi. Iwinja. And again, kirango deputy president. Deputy president no go regi joku mogora go worldwide. Iwinjo Cleophas. Iwinja ka jo America biro gato mako jikata ibich kabla go bodhigo. Jo FBI. Intelligence is never questioned and they can mess you. Ke ginjo monge up to the under the bed. Koro jibela go kimuom rigo. Iwinja. Ginjo ma you have kain watch to do woyo. Kama gidag bindi wegi. Ke after all in kanyo for a time table of the committee. Makanya kama ponono weche no chako yes, bageri gari. Yes, kano chako donje the institutions. Enengama beti Security Council. Ma is privileged to question anything in that meeting. Toko tamare, to no better as a man. He walks away. To en kano jogi poko mese, jogi kuraka pero mese. Jogi poko mese. He's joking around. He should look all worldwide. Your intelligence ukutuga go. Ke ginjo modo ibo nginya kibotanda. Nitie moko magiwe ya wen ke in ke kaja bentie jo mango confidence. That's why neno kak gimu amorega. Ke giriek gin gu winjo to ginge gima gigolo gi gimo gigolo. Nitie kata gima gishia go president. To giwan president don't act otherwise. Mine is just a privilege information. Debe ni mane gimo mio poko winjo duonda William Ruto weche giruto poko mule. Ingeni Cleophas, this is a profession. Koro kinyal doya, I need to make everything. Mwani go knowledge. Nige japinyi dangeo. Japinyi Kenya William Ruto. Oleng. Weche olose Senate ka Senate kalo chike. Mago maga osuru ne kanesa. To odbura mamalo kama gintiere kami handle weche mag impeachment. Maga jalopne. Toko mule rombe kama intiegi. The good thing is listening. Yes. Get you not listen to the experts. You know, presidency nyambe no notin, but the seat is bigger. So he has to practice fatherlyhood. Iwinja. En ngama winjo weche mangeny, inyalo winjo kata wach moko ni jodonj, but you can't share it with anybody. So Gachagua, the DP, en manchoko ngeo kuonde monyono kamune gonyon. And kain gwachi an area me have a privilege me sit on. Please, get self-restraint. Mondo gimi dwaro no the watch mani bura kacha. We watch a walk. So Gachagua nene dio, I think ne kolan serikali maber. Nikeche beda civil servant, the first thing yen nyaki be disciplined. Mane mamilu civil. Ingen jog wacho lo gaher nyakato. Kech mokwongo wamagi privilege, wacho lo gyo sara matin, to gitiyo no wamangeny. Ema michu liga pension nyaka githo. Kada japuonjwe ne go akukuni. En ngama wacho lo pension nyaka to. Nikech no puonjo ji bobedo mariek boloso piny. Daktari monde go serikal no chiedho ji bokwo ogero piny. Wacho lo gi pension. So the truth of the matter is we have a very good court system. To Gachagua may lose justice. Iwinjo ga dholuo no wacho no ng'er kata bim madwa tho. Ong'er kineno ko bim kineno ko wito nyathine. Bolwari lo. To ngeni koro yath magine ne mano bi machiegni tho. Koro wacho no ngama o survive. To ngere bende yath moyedho ka kier kode. To ngeni mane thone. So deputy president dwaro, I think ni ano ka blame deputy president. Ke deputy president en ngama sani is disparate. Eno dwaro kony. Jomo miyo privilege gi mo beyond what they are doing. Mane gi million level of expertise. And they must practice even on their own to deputy president Bero Kacha. Korako wachon awinjo kangane cha wacho point. Why don't we go with this point? Why elaborate your point? No, not to give a file so many applications. Masama kuro nego winja applications go to nwanka ne kodo so deal kodi. Kuro kada orders modwara ko be yodo. So I would advise ni let him embrace confidence or the Senate. It is Magob in the bad times they happen. They happen. Inyeni Joseph no leka. To lek no name no tere misiri. But you bedo mabusku no. The mummy can do go bedo kingi. Mane bed no again ni lek ne mabrodi mio bed bodonya kejela. Ne da ko wacho ngata to lek no. So these things happen. As a brave man sometimes you take it the way it is. After all, no one will be impeached.
e kindegi The constitution is only between them. en gi thuolo marom nade sani wachomo saa 4 igeno kar saa 5 kata onego bedni kata saa 4 gi nus onego bedni joge kaachiel koda ka en gi ntiere e od burano mano mar senate thuolo ma intiere godo nyaka sani mokwongo gweyo tao nitie otese mang'eny ahinya ma bandia ma apise wacho ni mago ma bandia ok gin adier wacho ni gin fake ma wacho ni ogwe tao tiwacho ni kinde gi kochopo ma ochopo e nyim senate gi mar gwe tao kokalo senate modhi e doho mano chieng' kaponono ne othiche oko kod senate thuolo mane ma pod entiere godo kata okang' mane monego kaw malong'o Ingen Gachagua is anything safe. Let me tell you, because the law bro deal kode wrongly. Ingen kata kiri sign at the 11th hour. Privileges mane no monde kogi. People will argue. Nne wa pushi momio nene iweyo. Okni iweyo because you are need man enough. Ne wa pushi momio ni iweyo. Ukani sone nukuri di lose in everything. Momio koro ni iweyo. Kori bro no kama no bende por nyalo deny ye privileges maji wachagi. Ingen ma en piny maji donge ge chik. En koro ko ngama thuon, let him just go read fetni. Mane I can say. En read the fetni. Karach ka ber. to gik mantie monego beno iro ka were go kiko par kata But koro that is the way when you choose to die I'm a gentleman you die. aya wadani wachomo kuma chielo kendo ma wasebedo ka en penyo mathoth ahinya madonjo kar kae gik moko maliekore ka gi ka Gachagua ka diponi othichi adieri mowuok okwe apisi nikech okinyi makaono ne warito ng'eto makama ng'eto bende oserem reso Gachagua mar ni kik ochopo e nyim senate ochopo e nyim senate ombulu kiny nego otieno are saa 2:30 mar otieno makiny kogoye ma owacho ni Gachagua odhi pacho nitie thuolo ma jatend piny Kenya yiero godo jalupni manyien ka Gachagua kata owuok kadhi e doho to od bura bende nigi ndalo monego bedni gikawo mondo mi gipuodhe koro tarik 22 onego bedni od bura dhi e recess tarik mantiere ka en tarik 18 mano ma dhi bedo ka chieng' tich abich kae ma diponi jo od bura nigi thuolo mano mar rango nying ma ibo migi kaponi ibo migi nying mondo mi gipuodhe kapok gidhi e recess nikech ong'e ni juma manyien kanyo bende wantie gi weyo moro mabiro ka options mage ma jatend piny Kenya nitie godo kuom list ma pono ng'eyo ni jogo manyaka kawo kar Gachagua Mago tingen pod Gachagua nyalo survive nikech from there pod onyalo dhi for judicial jurisprudence in court of law. Onyalo wacho ni gini ne koyal maber joma no yalagi. Ing'eni Gachagua en an kod ing'eni Gachagua ne kokawo team of experts nikech nitie kata joma go kura manyicha kaka Gachagua wacho wach ma shares gi pamo to sando gigo kura against it. Magi gik ma Gachagua ncho nego dwari TV to wacho ni ng'ani magi gik monego present e Senate if he was intelligent enough. To magi gik mo wacho ni joma neno makoro goga kura against me gi manye pamoga. So it means they were with me together. to mano bende nyalo tigo mono meyorese Those are part of evidence. The only case ma Gachagua timoga maraj any owacho ga ne no copy from the president. nikech koro mano That one was wrong. pogruok ne kanya gimi wacho sani mag jo od bura ni Mano onyalo wacho ni jogi olokore. You know you can't stand with me today then kinyiringo. donji to lokrega No, to kujeni mana in making a decision. Yes, you understand? In making a decision that is wrong. The only thing Gachagua eragago and when he's saying timo gigi president netimo that is wrong. Okay, kasani kapio tero jina to inikuo. Okinyalo wacho na be onegatho. Inisoma na kuo. That is the law. But jogi to koro onge locus. Iwinjo festas. Okinyalo wacho ni kuri jakuo wadwa to ini choko 50 kana choko 40 kuro tuwe kuri ne miyala to ibe ni jakuo. You understand? So Gachagua mo present cases ne malongo. To me that is where he has messed. And go messes are real. Talking too much. Uwe mang'eny. Sani mo nego bed no cool down. Kada Nyasaye kadwa konyi to konyi mana samiling. Iwinja. And owe neno gini kaka gir Gachagua. One gini ka dongruok ma piny for anything ma develop. En gimoro madieri no nyanene kamano ni ndongo nikech wacho ni jogo biro ne ng'uta kiyawo gazet magon ma Daily Nation ite mar 15 ntiere machiglo moket kar kanyo ma en mana ng'ut ng'ama nigi picha mano mara Gachagua kinyalo mana yawe kar kanyo mondo ang' inene to gimiweye ne wiye kanyo en gimoro maka Senate speaker mar Senate
oweyo tolno. Tolno biro to lwar mana eng'ute. Gimineno kar kanyo. Dwach ni jogi biro ne wiya. Ing'e gima timore first Cleophas. Machanda kod jo Kenya. Jo Kenya believe no onge gima ber ma ng'ato nyalo loso Kenya ka ma ok ng'ato chame bribe. And that one should be an integrity question ma jo mani position of authority ma loso decisions. It is a challenge to everybody. Nikech Kenya kae e kama kata ko yali maber to inyiewo ji. Iwinja to nyiepo no biro ganang'o nikech characters ma jo miyiero. Koro jowa ma hold office mar authority should have a challenge on how they behave, kaka gi loso buche gi mage momineno ka gi giwuok. Koro ing'eni in the public eye in condemned kada poki bedo hard kada shemo kini mean wrong to public so koro neno ni jo medhi elike jo maricho. Iwinja. So gima duong' kaendi nikech maten giru maro papla ing'eni unu bende udwa nus gigi to facts en ni Gachagua uone ma era tangisi ni problem ne an expert team oko compose joka to the extent that they are now reasoning to the worst scenario. Gin gi reason mana to the game of possible. Temo mineno kakuru gi lose. Every stage magidhiye to gi lose. Every stage magidhiye to gi lose. Nike gionge break. To mano kudwa some things are in danger. Some things are in danger, people have to reason. Nike sanyo nego ginge kada no okay. Where did this problem start first of all? Bendo chakere kumutuse. Kose problem ni wa mabor. To ko mabor. Nitie jo manone go be ni reconcile go. Ibinja. Kose gini ena gimoted mind witch hunting. That is where they could have derived their point. Talking yo magi so they have nothing maginyal hold on. Toko tede gi jok mage. No, to mano koro gini manone ing'ena ano kum Gachagua ndeka. Nikech clear but Gachagua kondeka. Tom, you can't tell me the reason for him. Nitie wach machielo ma donjono kar kae jofwambo mago mantiere alwora mar od bura. Lerno kar kae nitiere kaka od bura mano mar National Assembly o amend kalenda margi mano mar bedo gi TWAK. Kendo gidhi bedo gi TWAK mano chieng' tich abich tarik 18. Mane wacho ni en purposes mar priority business kachiel koda ka mediated bills. Ma en chieng' tich abich. Ndalo achiel kata seche manok bang' kadiponi Rigathi Gachagua idhi dhi choko gi Senate. Odiochieng' makiny ma chieng' tich ang'wen. Debe ni magi ema iwacho ni premeditated oserange chuth kako dhi. Chako od bura mamalo idhi tigo mondo mi okadh nying machielo koso kara mediated bills gi priority business ni eni moro manya bedo determined odiochieng' makiny koso chieng' wuok tich koso chieng' tich abich no gokinyi. Mama na wach madonjono kar kanyo ni mage areas ma ka Gachagua ni ga good team to mage chako collect. Koro gidhi go court. You understand? It doesn't matter whether Gachagua wins or not. Gimaduon, has he played a correct role? Iwinja. And that's why you see one president kama aje Ramogi. Kane no fail ni Okonyal survive in Kano. He went and formed this KPU. Iwinja. Mabende KPU ka it was on the floor of the house. Mane boya. Jaramogi no so ka serikali. Catch everybody, majority of the members, then the guy deals on principles mag Jaramogi. Ngenyo moko ne onge kod Kenyatta. But some many things will change. Now you have to go and seek the new mandate. That's why some people change. Iwinja. Koro gima mago timo maga now the predetermined position. Mangiso ni even this going to the Senate is already something that is being suspected Gachagua di lose. Koro magi monego beni rango toka Senate osetimo oka Senate poko betu. Yeah, you can't bring that until the action is there. That is when the court of law can look. Nto bende chiko yie no mondo uket advertisement bilani on a basis kaniti gini iwinjo. Those are now the points monego koro team mareka and team serious. You know, you will maybe wasting a lot of time and money on nothing. Even you are already losing to Kine. Says moko bende you leave it to God. Tisa manyasa ebe wacho no ena benda timi.
ng'eto mano chiwo duchieng' manyoro Kachacha Mwita ne loso owacho ne ok wanya donjore gi tich mano ma od bura obedo piny katiyo to wanyalo rango tok ng'eto ma kamano osetim mondo mi wanon kapo nono ntiere ng'ikruok moro amora mano bedo e chik mantiere pen chike mago mapacho kama en katiba kan lueyo makare pono buche gi duto 19 gi duto kamano mak gi mopogore opogore moko nyalo bedo ne chale miyo ne gibedo chemo consolidation mondo mi orang ni kaka inyalo nywand moko kumoro achiel e kinde ma gi duto timore ma Gachagua erogole PC chieng' tich abich ka oganda dhi nyime buche mamoko gi koro nyalo bedo gi ground mar dhi kose dhi rang mana chik mane od bura oluwo kata nokoluwo ginyalo dhi court but okine karachi ne no so deal kodgi you understand yen Gachagua nyen ga lot of things manyo nyalo survive nikech kirantie ma joma nyobiro ga personal issue ka kinya paro mjumbe masoba nyowacho ne Gachagua no chape kabisa iliendo gola you see he did not report that anywhere iwinja though nen makosa to ne ko report he was just using unless he was using a parliamentary privilege to give information why this man must go but you see verdict man that case Okonego be decided on his word. It was not a part of Mutuze's case. Ivinja. Kore in case no man be mentioned in the proceedings, then he can pick it up. Kuro gimanaj, Imam Yijo Kangizi Gachagua needs a good team. I needs to have a good team. Confidence. That no do rango be the joke. Ingen ranji yero joke man not concerned gimani makinyi rango pesa migolo. And they don't the Girango, the Clinton case, the Girango, Zuma, the Girango, so many cases, then you know you reason up. Kiruaki know where the game of possible. Then you are a leader who is advised correctly. And yes, there are brave men who have made a position in this country. Raila ngisi kaendi. Neja kuamkano no donji Labour Party. He knew he cannot survive. And no ngeni jogodiriembe. So what he did, he resigned. Mane kaka Gachagua nyone go betimo. So anyone ne monya korang. Ero ko bana nya tom duku sangweno serom. Wakawiyo masane ko dogo dhi nyime ko TWAK pod wantiere kodi karka. Imedo diko nyakoro mo jwangi neno paro mane mantiere. Mago weche matuch mantiere kanya kasani nyakoro mo jwang do orem katodagi reso Rigathi Gachagua mano mar chopo nyim Senate bura ma Senate nyakoro mo jwango mo sangwen engeno marani korumo waido thuolo mano madhi kode achiel ka wantiere karka to sani wakawiyo kaduogo pod antie ka gi tom duku watemo rango ipime yo machal nade kwan migoyo aduogo ka kod listi mag jogo mapono lieko nyalo kawo kar Rigathi Gachagua to wache yo machal nade listi mantiere nyaka sani jogo milieko gima porono jatend piny Kenya oling moko wachi to wacho na okwango par na jatend piny Kenya mano ok tije waduogo ka mondo awinja ne pach nyakoro mojo kidhi mabora Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia direction. Ndio nikaona kuna ka ukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Bedonin kod tuo mar kansa okonyiso ni ong'adni buch tho. Ka ofweny tuo mar kansa chon to inyalo thiedhe. Lim od thieth moro amora mantiere machiegni kodi dweni mar 10 mondo timni screening. Ote ni okelni kod Royal Media Services. We care. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount.
wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor jakoro mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night This. Okange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Nyakoro magi jong machiegni wantiere kodi karkae moro maran podi kete karkae chenro mar mbako romo wamedo nono kendo warango chenro mopogore opogore madhi bedo karkae mabiro odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny ka bura dhi bedo kata ka ntiere od bura mar Senate kamigeno ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo ka chopo kanyo. Ami mana chenro madhi bedo odiochieng' ma kawuono mano kochopo kanyo kama bura masan migeno ni dhi karumo mano mar wachnen pre-hearing meeting mano mar senators mabedo kanyo ka en romo motelo ne TWAK mabende dhi bedo kachiel od bura kachiel koda karango ni gin chike mage mano madhi bedo kanyo kisomo san nyaka rom saa 4:30 chike mantie kanyo matayo chenro mopogore opogore e od bura nyisowa ni jo od bura mage modonjo e od bura mar Senate mago mowuok e od bura mamalo mar neno kanyo ni bura ni odhi nyime kachiel koda ka okinde magi nyaka jalup jatend piny Kenya kachiel koda ka okil Kamaloka mage bende modhi bedo godo kachiel dhi bedo kar kanyo 4:30 nyaka 5:00 isomo bura midonjo ne godo Rigathi Gachagua mano reading of the charges mage kantiere kar kanyo machielo madhi bedo kuom thuolo mar dakika 30 bende 5:00 nyaka 5:30 mano madhi bedo opening statement mano ng'adhi some kanyo ko e law National Assembly mabende odhi bedo kanyo ka waluo achiel kachiel kaeto bang'e ng'ama dhi somo statement mar Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya thuolo mar dakika 30 bende mamano dhi kawo kaeto bang'e e thuolo mar saa 1 dhi bedo kata ka iwacho ni en evidence mag witnesses kachiel koda ka penjo madhi bedo kata ka iduoko penjo makagi ka dhi bedo kanyo kiduoko mano nyaka rom kata saa 7 kaeto weche manyien mag migago ang' donj kachiel e weyo mar migago kata lunch break kaeto bang'e chiwo neno dhi nyime bende nyaka orom kanyo saa 12:30 kama saa 12:30 nyaka saa 1:30 penjo kachiel koda ka kwayo mopogore opogore dhi bedo kata ka ichiwo koda senators kata iloro twak odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma kiny imoke kendo gi evidence madhi bedo ka dhi nyime nyaka saa 9:30 kaeto penjo kachiel koda ka kwayo mopogore opogore kawuok kuom senators dhi bedo ka ichiwo closing statement dhi bedo kata ka ichiwo mano paro mogik kawuok kuom od bura mamalo kachiel koda ka jalup jatend piny Kenya thuolo mag seche 2 mamago dhi bedo ka itimo dakika 60 moro ka moro ka gintie kanyo kaeto bang'e debate dhi bedo ka timore mano thuolo mag seche 2 bende saa 12:30 nyaka saa 2:30 mar otieno makiny mano kama gidhi bedo ka gitwak e wi paro mano mar golo e apisi jalup jatend piny Kenya mano ka ithiche oko mar apis mano Rigathi Gachagua kaeto bang'e saa 2:30 ang' igoyo ombulu kaeto bang'e ang' tieke bang' goyo ombulu mang' irango kanyo ni itime e yo machal nade mane chenro mantiere kar kae naka yweyo tom duko ka wacho ni waduogo rango options mantiere kae mopogore opogore jatend piny Kenya gi ling mare osesire ahinya kiwacho ni omed mana ling jok modong' koni omed mana wuoyo mano to mana kore
mar mondo mi oneni giduto chopo kare. Penjo mantie sani maduong' en ni koth Rigathi Gachagua oko, ng'ama dhi kawo kare. Nitie kwan migoyo ni odong' e Central kata odong' Kenya madiere ka, kata owuogi otere oganda mamoro mondo mi oyude. Di iwachi yo machal nade kama koro ka ntiere jadek mideo madito moting'o Profesa Kithure Kindiki, Anne Waiguru koda Musalia Mudavadi. E kind ji mamoko moting'o nyaka Mutahi Kagwe, gin mana nyingi milieko ni jogo manyaka okare. Ing'eni kapoka duoki kuom jomi wakwano nago. Kamano. Tadwa na nyisi ni ng'eni, I think the president niga deep thought. Nikech gigi timore kanyora ko bedo gi lweny gi rawere manye dwaro mondo piny olokre. Ting'eni gima wilgo wadwa wil gi Nyasaye so much. Nyasaye nyalo bedo nkelo lokruok mare owuon kaka odwaro. And seche moko bro nwang'o ni gik moparo go ok bi timore. Maybe president nyalo change the system on how to govern this country from level makuni no kapiny dene. One ga pass political party election. One ga ni way forward mar Kenya nango. To way forward nyalo biro gather negotiations. Mi nyalo nwang'ka it is not going to be okodi bedi yo moro ma ji paro ni koro iyiero kata na cabinet secretary mar interior. I would advise cabinet secretary mar interior no koma en gocha duong' kendo macha koma ka en ng'ama ong'e gima timo ten go good experts mong'e what security is all about. Nikech security jiwega nene mako ji gitero ji jela. No, that is a ministry monego bed no think well for this country. Keche no nego bed no tingo experts ma kila aina ma think to synthesize gimora mora to tero ne to they discuss with president. Keche is the senior minister apart from the deputy president. Gin gija foreign affairs. To Mudavadi has been a lucky man. I would say so. Mudavadi has been very lucky in life. Katakani moyo yere, udiorem, jakoma makobade, jakoma duoke, uduogo bedo deputy prime minister, jakom kendo karano yere, running mate. He has lived a good life and a soft life. But luck is not always. And sani gimone go team nikech podi an ga chance. Gino nego be ni gimiyo mana president advice. Ni Gachagua tigolo. But bangolo Gachagua Kenya dhi bedo nango. Gachagua ero jopinyo makosa ne ogolo. Bangole Kenya dhi bedo nango. Koro Kenya duong' moloyo names mikwano gagi. Koro ka wana country madwa neno tomorrow. To koro ji duogo kendo bet piny go president. And I believe no president sani onego be no consult the church, onego be no consult elders, onego be no consult friends mage, both here and abroad. To wacho ni no, this is the position, to my current position, to my way forward. How do we deal? Koro, even a new system of government nyalo come up from this arrangement. Nikech nobody knew ni jok mine nogo Gachagua you would do it. Magana gin mpango mag Nyasaye. So, kibiro kuom Anne Waiguru, she's also another lucky fellow. Nikech the president not a riemb record, but she still survived. And obe okinen gajani maber, inyen tie ng'ato kaka inyen inyalo kuo buko to kutwi. To the intelligence to hold a different view from you. Kolo jomine anogagi, tin gi manyalo kalo 11 NYS. Can NYS National Security Intelligence is to give advice. Temo miawi anyisi ni National Security Intelligence ngen jikiaga. Nitie mag military, to nitie makoro ondek mandoraka magin experts. Those are people who are never biased. So they don't wish away history. Gikanuga history. So nitie jok mang'eyo no the ideal purpose en magero Kenya. To nyinge mulo mogo mang'eny moko kinya neno kana otas minya teno president has suggested names. Mago gikumunu mo create penka. Keche seje mokura ango community values. To kajo ke magolo I don't think. To omiyo rangu gini as an opportunity manyalo miyo Kenya kendo ber Kenya machielo. Kenya man go future. Ingeni gimarach koro no ahero budhi tuo mar election. Ne wasoki election. Buji ogore buwa chief nyaka BBI. Woki BBI buji nzio donjo.
Boy chako wafunjo bwa get another cabinet. Kenya is thinking differently. Omio gikmine no gi nyalo kela new thing. Bukendo gik ma president nyalo timo nyalo buogo. Nyalo buogo kabisa. Unyano anga president oku about political party anymore. President rango Kenya. Kaka Kenya nyalo bedo. Okay, that is what God will ask him. Not his political party. Nyasaye bro na penje na mi opportunity betelo no Kenya. What did you do with my subjects? Ni tima ngone joga. Na tero gi school. Na mi gi yath no ni hospital. Na keto pinyo bedo maber. Inyenza ni kirango president manyiri pole ngana Kibaki. Kechonga man kodi grijo. He has made even the poor. Butiko University. Omiyo nyaka chokorodhi bobe ndiko police. Ere kama Nyasaye ber kodi grijo. Onge. So, it is up to Werange ango nisijini nyato nyalo bedo siep Ruto sani, but President Ruto is also being advised otherwise. Who knew no Gachagua ni nyalo dhi? Ipani gik modhi Gachagua gi. Probably even the president is not involved. Inyenji duto to en ka president o link to no. Government oken president. Government nitie ji. Otingo cartels, otingo joma level headed, mago duto gin authority in government. So depend ni yamo mane makudho at the time he be the victim. So depend president dwaronga. Ka president winjo experts, Kenya will go well. Ka president winjo cartels, Kenya will go bad. So the choice is his. Bende iparo ni twak mar Thicho ko Gachagua. Ekin gik mathoth mosebedo ka timore kendo koko mosebedo ka gore mathoth weche mag adani, donje sekta mar teko, donje e papa mana lap mar ndeke ma JKIA, ekin gik mamoko ma sirkal osebedo ka timo chenro mopogore. Debed ni nene kaka achiel kuom yorego mago mag golo pach jopiny ewi gigo ma onego bed ni girango kendo keto gi girang ni wach Gachagua ni maduong' ahinya. Bende in gi paro ni mar Gachagua ni nitie weche moko madongo mohewe ma jopiny nyalo wacho ni de waher mar mondo mi warang moloyo Thicho ko apisi. Ingeni ukenya postpone the problem. Kichwalo tuo to podo bro chandi achanda. Koro ber kichiedhe. So gimanye rach ni ingeni gini nyobiro through bunge. To wechadani to wani mune go initiate kaka jopiny. To mane momiyo Jakom bende nyowacho ne idwa no timo date. Mondo ngeni what are we talking about here? Iwinja. When you come with a plan ni ngatu biro on a private public partnership, it is a good idea. To kanga ni dwa bedo up to 30 years. Onyalo bedo 30 years ka generation ma ntie ni ng'eny josotho. What are the remedies moketne? To number 2, sami keto gini. Kwarange World IMF and kuone mwabore ka World Bank. What are the advantages man goguma over those guys? To kopolo ko halanto ko yudo within the 30-year period. Nitie go moro mokwayo wa koso dwa extend koso en koro ken wa mi latitude. To samola ko go ni. What are we gaining in Kenya benya kadinyime? Iwinja. Those are the things monego wabunge onego argue. But you see, they decided to set Gachagua's issue as an agenda. Probably nyalo nwango ka when he will speak, he should also be able to tell us. Yeno benen too much okedo jigo mang'eny to is telling us gik ma kodwa wacho. Let him also speak. Kech wani mwanyalo dok ne wani mwanyalo tamre. To en bendo keto go hope so high and is not talking. Tangene mang'eny to bro work. We'll know. Emomiyo sani ngene akwayo chuny ker ma piny gi chuny Komrela Amolo Odinga to be big. Obed chuny maduong' moloyo gik ma gibiro winjo. Gima duong' ne confidence marwa sakanti nyaka wadhi nyime. To Gachagua be kik ber ng'ama oluor. He is setting a precedent. Yesu nogur. To wach Yesu pod nitie. Peter gir nonegi bopoti go kidi. So nyalo bedo ni mare ni obiro at a wrong time. But mane ene magino nochome. Iwinjo. Ene magino nochome. So let him be brave. En manangi madag ni is set of teamwork kema is poor.
gin one-sided. Mano kunyal konyo ngato. Iwinjo? Ineno kata ni field wa mar investigation ni. Ka in gimo depend gi land ta dwaro na surveyor. Eni mokelo na report kora ka nwang'o problem nikech endo onge rieko man go gi. Ani mang'eyo ni samong'isa FR cha tabiro gimo iluongo no overlaying. En ng'en manokia. Seche moko abiro biro gima encroach. Ni ng'ane encroach lop ng'ane. En manokia. En odwa na wacho ni gini anwang'o lo moro ne kae to moro ni wiye ka. En okian mano bedo overlaid. Mano koro rieko mwane mopuonjo ka jo intelligence. Iwinja. Ani mang'eyo Osiapa Cleophas niya. Ni nitie jakuo mokwal ma en ploy. To nitie rili jakuo. Jogo nitie kaka treat gi kes ka. That's why a proper investigator. Mane omino ka cases mang'eny fail ga court ka. Nikech DPP ne komi authority so much over police. Kore police diga to dine. Ara ne case kaka mane no ma idwa we ngato kai over akia what kind of billion makote makuchu. Devani. What are they telling us? Karangamano investigate case you go to jail in the next minute. Nikech you can't be careless with the investigation. So where is this money? Money wacha no kwalni. Nen kanye. You see, those are things which cannot be allowed. Nikech kato bed pesa ni. Iwinja Cleophas. To Kenya onego beni ode tax. Onego punya thi school. Onego ger gondara. Into mae ni lar gonango. Ere gima Kenya yude. Iketho mafut petro, iketho mafut Kenya, iketho sama police investigate, itero file pile rango, ta imuoch gokinyi ni case no iweyo. We can't work like that. Your DPP nyaka sit down with those investigators to make a finding why they must withdraw it. To kwa withdraw it under what terms? Benitie gimangane cholo. Koro idwaro no duok jurisprudence ma reasoning ma piny much bigger. And that's why you can use kai Gachagua nyaka fight to the last man, Odi Okode, that one God knows, but kaka en jok mayale to tie korego eno ne ko papa's case ne maber. If he was in the team, nikech ntie moko be accused ma jogo be they were part of his journey. Samanogo wacha to joka pamo. Ere gadi gi accuse ni koro yin ni shane nengi marach. To picha to nkacha. Pictorial evidence is an exhibit. Tom, idhi ti kode kawuono kendo gidhi rutulo mar chiwo. But joka onge threshold. Nikeche, where is the investigation backing? Ingeni tie gima nyaka ibo injire kai. Ubro wekna ne sene to winjo gino to kokalo. How did Gachagua purpose his case? Did they make a report? What is criminal must go in an OB. Bundik, we police emocho mako investigate, but put it there. In a way, Masami Chungi Koti wacho na report to police neko investigate. This is what I wanted to tell the police. Ngamaye ali winji maber. Iwinja. Kaen gik moko mineno ma i accuse go ma families ka. To wacho nu mu wachani. Family na erigo. This is what they are saying. Angis ni team mar deputy president. Onego som kuom daktar. Kata judges. Judge ineno kan three bench jantie. Ineno ka ogolo ringo body on the right. Consult his fellow judge. Yes, that is what now is required in professionalism. To lawyers, what to put no deal one side, what the law in the case, kata case marriage. No, not your case and mokoma even keeping quiet is good. You just keep quiet. So, to me, anyalo wacho ni Gachagua be nyaka ng'e nitie ga gimilon how marriage. This is also bad luck. John Jabatiso ne kong'e ni dhi tho to kanyako cha nomiel to ne nono ankoso kwero mama cha ni ng'e ni itimo marriage. Koro yo midhiye ni ruodhi ni kendo kawi ganade. To mama cha odhi owacho ni ke nodwa noted ne king cha. To odhi owacho ni nyare ni wachni baba unone wachni ruoth ni omimna wi John Jabatiso. Koro ne onge ma ruoth nyalo timo. To we John Jabatiso knockout. So that is also what may happen to him. So let him be a brave man. Tell on expenses, Maggie. Those are the risk of being a leader.
He must have acted, obeyed the power, no don't you too much or anything. See, hey, Kataman in profession guy in Tigikma came through his office and we answered. So generally, the truth of the matter is, to me, from where I sit, T. Marga Gachagua Manyalogo Gachagua Pin. He had a very good defense, but when to put it, and what to say and where. Mago matter, Samiti Mukes. Nikechen, Kodi, Duokorego Joka, in Parliament, to Kobedo remorseful. Don't you challenge it, give it to a watch, to Kumia evidence. And Mara Enema. To being New York, you can't kill Oka. This is what they gave me. Itero Katafi David. Iwinja, when you theory Kondeko. Otero Kachande. Don't you know cases going on, and I think probably Ika winning in face the main trial. I think probably any gigo mobro me the Senate. Way out money ginon Gachagua Udo. How is he going to survive? One is the challenge. Yes. My advice with him and him because Abraham Nitie institutions man kore gulwenka. Talk institutions of cloud record. They have what I know they can punish him with. So the best thing is to resign. And chance in new Pogrego President Ruto. President Ruto probably President Uru was consulting. In the council, you may agree no go Ruto, or subject Ruto according to the law. So probably the president does not have that kind of counsel as at now. And then any koromane kakao chal so the best thing is for him, either way you survive or survive, he has to look for another nyakore sign. Kamano, atane wadok chiene weche maga od bura gi conduct mar od bura. Sane koro wantiere gi od bura mano ma Senate kod mano ma malo National Assembly ka gintiere karaka. Conduct kaka jogo sebedo ka timo chenro gi duto. Nitiere weche mitimo ni maga investigation, tie jogo matimo nonro kendo rango ni mondo gigi ochopo yo makare. Piny Kenya osekalo obadho mopogore tom. Kata kopogore gi mar Rigathi Gachagua masani ntieni. Nonro waneno ka itimo kendo gikelo neno mathoth ahinya. To dik buche moko maponone wacho kata ni kae wane kaka bede migepe mopogore nyalo tiyo kanyakla mondo miyo neni omenda molal ma sirkal oyudi. Bende waneno ka od bura tiyo gi siso abila magi tiyo gode golo Rigathi Gachagua okoya pisini. E siso marom kamano bende loso chike gi chenro mamoko manyakonyo ngima jo Kenya kaka sano gi mag thieth wan gi magi wacho public participation gi kae timo gi ineno mana mar Rigathi Gachagua timore mapiyo ahinya gi siso maduong' ahinya. To moko machalo kaka magsha to en moro wacho ni kata notime mano ji manok ponono mano wuok oko mano mondo mi odonje chenro gi. Od burawa osefelowa koso kae mantiere ene weak link. Ingeni nitie gimo nyalo loso makini onego kiny. And National Assembly ok ni safe kata matin. Nikech professionals bro dhi chako donjore kodgi kaka sani neno ka jo university wacho ndwaro kendo keto strike. Doctors are also coming back. Jopuonj mag secondary and primary will also come back. To kai manyalo mes gi up. So emo miwinjo kiwacho ni samia ikelo gimoro. To kel gimoro king'eni kiny kuno hinyi. And ing'eni yath magin go en ma jo Kenya no go en bro olo gi piny te. They will never see parliament again. They may think no koro magitimo gimalech, but they will never see parliament again. Nikech parties mabende gi represent go bende bro olo kodgi. Nikech party be ok nyalo ori pile ma in a problem kama orie. So ing'eni threshold mar cases to pogore. Like they would say when deputy president or queen president bro mio development okudhi nyime piny be nyalo pogore diere. Kore nyano kama ne momio gikele mbele. Gima nyako winjire nto ama no nego bed ni Gachagua raised in the house. Ing'eni Gachagua ing'eni chik wacho no kinyal participate gimoro dhe ni go koko.
Gachagua onego wach na an gik mwacho gi. Nitie moko monego polisi madil go. Era report police kapok aduoko gi. Ng'ama accuse aka en nga. Iwinjo kada kaka ineno madoho cha. Uwacho ga to court of appeal to no duogo omiya back my money. What was wrong kaka na comment about the judgment? Iwinja. To mago no nyalo wuoyo mana on point of evidence. Koro en won case ne kotimo maber. Emo midwa ne samidhi case iyo kwang bed ngama compost. And gini bende Gachagua en ngama seche moko either ongo siepe orengo siepe. Nke Gachagua ne bed go siepe. To gini da kochopo kata in the floor of the house. Wan gi joma dongi Kenya kae wan gi Jaduong' Raila Amolo Odinga. Wan gi jopate madongo, wan gi bishops mamawa. No consult jogi. To jogi ne di romo president. Ke gibe nyaka gibed guided. From there ne di gitieko gini o makare. Ene mowe gini bochopo kama koro jo take your sides. To gima dagi Kenya kae ma anyalo nuoni in this set today. Leaders who are set a president magini neno gana no nyiew gi every day. Kekta court kilonke koloi to no ngane onyiew. Disease ni wabro tieko karango. Kama e wach modwa pidho ma joma tindo broke out tomorrow. So wabedi jok moko ma can make a decision. So gik miwacho kaka important bills ma deal gi Kenya. So this parliament has failed totally. My parliament moko so ng'eyo kane kiduoko ki uso maembe ngato uso maembe siling 20 tini uso 40. Ja 20 ni ng'eni nyalo tieko mage bu kendo dhi war moko. Kendo duogo tieko bo dhi war moko. Ka in magi mag 40 gi chung. Bo duogo ido hala moloyi. To into magi mag 40 kando to manadi ochung. Our parliament does not reason like that. That's why no taxes are too high. Ke girango sara. Galawenses magiudo. Ingene parliament ni parliament machimi maber mogik. To gine magi wange jo Kenya malach motamre no. My parliament man got a lot of privilege. And gum to kamari go constituency free ma all ma photo to everything. To mane magadana visitor school maonge choko nyal de. School maonge jopuonjo konyal de. Hospital michiedhi jo konyal nyono. So generally representation ma Kenya is wrong. And that's why we come here warning. Nyinge mulieko gi may not be there. From here maybe government is going to have another school of thought. Minyano anka new system of governance in Kenya. Makendo unyano ango kagi kumotimore Kenya Korean Kenya. Okay, no political party anymore. So circumstances are different. And experts are talking. I don't see any sense of what is happening. Gimaduong ni Deputy President Marwa had a bad luck in the journey. Gimone gwa penjere. Eno kom ni kanyu chapoden Vice President be no racha. Ko biro bedo Deputy President ero kendo koro ko chopo kuom Deputy President Masani koro kendo chako build richo. Deputy President Morocha be ne do work to wisdom maro uru no sustain. What is the disease in this seat? Man should be the question. Titie de nade kosuka tiba ochopo kama koro ni etem itembrang ni onyalo yaro mane kare magi monego rang. Iwinja nikech ing'eyo ing'engna bunge chande okoso distinguish what is criminal and what is political. Kacho nego gial Gachagua go political question. Criminal nego give me the various departments. Emano nego gichako go. Ekagi uyeni gi combine. But I believe not Senate is going to do a good job. They are going to try everything in the level of natural justice. Makwana ninge ni justice kada bedi. Option maduong en Gachagua nyaka resign. If he wants to survive. Ero kamano de makwaro ni kanyo dhiane od bura mar Senate. Chris Owino ntiere kar kanyo. Chris Owino machiegni cheno mar mbakoro modhi mbele kato arango wakuta Rubin cheno mano bura mano mathicho ko
Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono ochal nade ponono nyaka sani kama gintie. Sa osekalo dakika 30 tok sa 4 en sama nigeno kar kanyo Chris ni wadhi bedo gi thuolo mar neno mano ka isomo buche mopogore opogore ne midonjne Rigathi Gachagua. En ang'o mantiere kar kae? Osedonjo kar kanyo, kindege osedonjo, ma iseyudo are donjo kanyo kinyi gin mage? Erokamano Cleophas, mana ke iselero en saa 4 madhi gi nus kalure kod chenro mane ochiwne ute fwambo. Seche kabela nonego bed ni chenro ni osechakre ayanga e od bura mar Senate. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne odonjo dakika 30 mokalo kaachiel kod okinde mage kama ler mosemiwa en ni e sechegi jo od bura mag senators romo ma ok dhi bedo ayanga ne jopiny gidhi romo kuom dakika 30 mar chano ka idhi tayo chenro makamae mar winjo bura mar Thicho Rigathi Gachagua. Koro nyaka sani en ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne osechopo dakika 30 mokalo kendo en e alwora mar od bura. Senators bende dhi nyime kod TWAK ma timo e yor apanda e alwora mar od bura kuom onego bed ni odhi nyime kuom thuolo mar dakika 30 bang'e to chenro ni dhi chako ayanga kendo ka giseduogo chenro ma dhi timore en ni clerk takaran mar od bura mar Senate dhi somo ketho 11 ma odonjnego Rigathi Gachagua. Bang' somo ketho kamago kuom dakika mar 30 okinde mag Rigathi Gachagua kaachiel kod mar od bura dhi bedo kod thuolo mar dakika 30 moro kamora mar golo weche mohiu ewi ketho ma osom ewi Rigathi Gachagua ketho 11. Bang' ka kweth mar Rigathi Gachagua kaachiel kod kweth mar od bura osechiwo neno margi mohiu ewi chenro makamano, ler mwayudo en ni od bura mamalo kata National Assembly dhi yudo thuolo mar chwalo neno duto ma itudogo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ketho ma odonjnego e bura makamae. Neno makamano kata ketho duto mag onego bed ni isomo chakre seche ma chenrono dhi chakre nyaka saa 7. Bang' saa 7 gidhi kawo yweyo matin ma dhi dolo kumbo. Bang'e to kochopo ka saa 8:30 gidhi duogo kendo bang' saa 8:30 od bura mamalo dhi nyime kod pedho neno kaachiel kod chiwo joneno magidonjonego Rigathi Gachagua ewi paro makamano nyaka seche madhi kar saa 11. Bang'e kar saa 11 nyaka saa 12:30 od bura biro bedo thuolo mar goyo kogno joneno ma ochiw odiochieng' ma kawuono kod od bura mamalo. Bang'e kochopo kar saa 12:30 chenro ni onego bed ni oserumo kendo gidhi yweyo nyaka odiochieng' makiny kama chenro ni onego bed chakre kar saa 3 nyaka saa 5 odiochieng' makiny kama Rigathi Gachagua biro yudo thuolo mar duoko penjo kendo luoko nyinge ewi ketho 11 ma otudego. Bang'e ka oseyudo thuolo mar duoko penjo kod luoko nyinge kuom seche 5, Rigathi Gachagua bende biro thuolo mar chwalo joneno kod neno mage. Bang'e to okinde mage kod okinde mag od bura biro thuolo mar goyo kogno joneno makamago. Bang'e to kochopo kar saa 2 mar otieno senators onego bed ni goyo ombulu mar tero pacho Rigathi Gachagua kata duoke e apisi. Gima waseyudo en ni weche ok ber, onge ler moro amora ne Rigathi Gachagua. Dalili kata ranyisi maneno en ni onge gima ber, osiep maber e kindgi onge, nikech seche mwaloso ni ma od bura mar Senate ni romo mar apanda mar tayo chenro ka gidhi chako winjo bura mar Thicho Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni alwora mar od bura sani, to jatende William Ruto machiegni kaka bende en e karomo mar KICC manyiso ni jatend piny William Ruto en odhi nyime kod chenro mage kata odoko ni jalup ne Rigathi Gachagua to ni alwora mar od bura ka geno mar chopo kendo winjo ketho ma idonjonego kendo luoko nyinge ewi ketho maka mena temo na nyiso picha ni
pogrok nitiere maduong' e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Kinde ma jalupne Rigathi Gachagua ni e bawo e alwora mar od bura kawuono, jatend piny William Ruto kilometers machuok to nie karomo mar KICC men meters machuok kuok e alwora mar od bura mar Senate kama odhi nyime kod chenro mag piny owacho ma pile ka pile. Gino machal ni ok oneno ni ng'ikruok moro amora ma okel kod onge mar Rigathi Gachagua. Ler mwaseyudo bende Cleophas en ni odiochieng' makiny Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oluongo romo moyiedhi mar od bura chieng' tich abich. Spika mar od bura Moses Wetangula oluongo romo moyiedhi mar jo od bura chieng' tich abich, ma gima liekore en ni romo makamano chieng' tich abich nyalo dhi apuodho nying jatelo madhi kawo kar Rigathi Gachagua poni od bura mar Senate ogoyo mbulu mar tere dala odiochieng' makiny. Matemo lieko ni seche moko oganda jo Kenya nyalo bedo kod jalup jatend piny Kenya manyien nyasi mar Mashujaa Day madhi timore e kaunti ma Kwale chieng' Jumapil. Mago weche motemo luwo to waseyudo maling'ling ni chieng' tich abich romo moyiedhi oluong kod spika mar od bura Moses Wetangula, to maling'ling yango ni romo makamano nyalo dhi puodho jalno ma idhi gwelo kod jatend piny William Ruto mar kawo kar Rigathi Gachagua, ma seche moko poni od bura mar Senate othiche oko to piny Kenya nyalo bedo kod jalup jatend piny Kenya manyien e nyasi mar Mashujaa Day chieng' Jumapil. Koro maga gima dhi nyime kaka Cleophas. Arita bende ong'aw e yo mamalo kochakore e wang' apaya ma Uhuru Highway. Arita ong'aw, obila mapile, obila mag Kanga kachiel kod obila makedo kod njore kata anti-riot police bende ni e alwora mar od bura mar neno ni poni weche ok odhi kare to ginyalo keto kwe kendo neno ni onge gima odhi ataro kod chenro mag sirikal. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Chris. Adawe thuolo mondo mi yud thuolo mar donjo e od bura yangore kar ni Gachagua osedonjo e Senate kanyo mondo mi ochak ane luwa ne chenro mabiro kanyo achiel kachiel. Agoni erokamano ahinya, wan kodi kendo weche manyien mag migago ang'o biro iri mondo mi tudwa achiel kachiel kimiwa maling'ling mantiere kar kanyo e alwora mar od bura mar Senate. Mano Chris Owino nyakoro moge jwang' olerno kanyo achiel kachiel gigo matimore e od bura ka ywe masanda ka osekalo 39 ka waduogo kawa jo hawi ang' wayuda ne pat jo Nyeri ningi wacho nade kachiel kora ka pat Tom Nguku ka wantiere kaka watieko koro twak ayanga mara mbako romo kwa baye achiel kachiel nyaka e od bura waka ywe masani. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial *860 *418#. Par ni Citizen e od jower duto. Thoth kuot mag kansa ifwenyoga ka otim screening chon. Tiende ni ka ofweny kuot makamago kapok odhi alanda to inyalo thiedhgi. Kik iluor mar dhi timo screening, inyalo reso ngimani. Tuo mar kansa ok en buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Dhiero ma an go maduong' mar ariyo material ma ongego en training tools gi kaka puonj ji mondo oyie kod ni gini ber. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga
487 star 5 hash na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanja wauntie kikubed mabor ya krom ganyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. The entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kikafaya gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach sangwen otieno. Machini kendo nyakoro mwijonda eko sakalo pra angwen kod adek toksa angwen marukinyi makawuono kaya warengo ngwecho nwangeni odumada kama noka inya to watieko chendo masani mondo miya materi odbura achiel kachiel okinyi makawuono antiere kaya kod Tom Dukiwinjo chal mar wach gigo matimore e Senate achiel kachiel kaka Chris Oweno bendo lerona karkae to ntiere paro mag joneno bende mantiere karka mabende wacho ni Manjina Lazaro Kanyamboko wacho ni nyocha se wacho ni Gachagua tribulations are mainly political and political issues can only be handled politically. Judicial processes will never help him at all. Mano mane chiwo pache kano wacho ni jaduongo dhi dala maonge break. Osechopo seche makoro dhano olan pogo personal jealousy kod teach a public office nyalo konyi e rito kata ketho tiji. Aya mano kama indiere karkanyo ochiwo paro mopogore kama gintiere karka kineno mood mantiere e Senate ang'eni pok waneno jood bura ka nya kochopo karkanyo ang'eni anga duogo mondo mi ang' lernwa ni wacho wakaw pat jopiny mondi wawinjane mood mantiere oko ahinya mantiere county Manyeri kama wadatudre kanyo kod jafwambo wadwa mantiere kanyo mano Kamau Mwangi mondo mi okono ne mathoth mano mantimore kanyo aluora ma Nyeri okinyi makawuono. Kamau Mwangi, hali vipi katika kaunti ya Nyeri asubuhi ya leo? Iwapo Wakenya wengi wanasubiri kuona iwapo naibu wa rais atabanduliwa ofisini au atasalia ofisini. Na Cleophas, katika kaunti ya Nyeri matarajio ni mengi na bunge la Seneti. Kumbuka wiki jana tulizungumza na wakazi wa kaunti hii na wakasema kwamba hawakutaka ama hawangetaka naibu rais Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. Na kwa sasa tuko katika soko la Asian Quarter. Hili ndilo soko kubwa sana kila Jumatano ambalo linawaleta pamoja wachuuzi kutoka maeneo bunge yote 6 ya maeneo bunge yote 6 ya kaunti ya Nyeri. Nitakuwa nazungumza na kati ya wachuuzi hapa, wengine wanazungumza lugha ambayo ni ya Ramogi, nitakuwa nazungumza nao na nataka nianze na huyu hapa ambaye anatuzungumzia kwa lugha ya Kiswahili. Utuambie tu kwa majina unaitwa nani na utueleze kwa mjadala wa umbo unaendelea Seneti, maoni yako ni yapi? Mimi kwa majina naitwa Richard kutoka Bungoma. Mimi ni Mluya. Lakini sisi nini ya Vice President wakisema ati aondolewe mamlakani, sisi kama wananchi hiyo kitu haijaenda sawa, kwa maana ushahidi yenye wanatoa haina nini ya kutosha, haina usito. Alafu wananchi chini hapa wanaumia. Mambo tu ya impeachment yanaendelea bunge na sisi tuliwapea kura waende huko wafanye kazi, wafanyie sisi kazi. Kazi yenye inaendelea huko ni impeachment peke yake. Na rais amenyamaza kimya. Na kama Vice President anaenda nyumbani, ni heri pia rais aende nyumbani. Sisi wananchi tumekataa. Hiyo ujumbe kwa maseneta wa eneo ambalo unatoka. Ujumbe kwa seneta wanapofanya hiyo mkutano watoe nini uamuzi wa halali. Wasiwahi wekwa mfukoni. Watoe uamuzi wa halali na wafanye vile katiba inaenda, vile katiba inasema. Kwa hayo asante sana tu mama, karibia jongea kwa majina pole. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tueleze kwa mjadala huu wa Seneti, wewe
ambao ni wa kumngatua naibu rais, maoni yako ni yapi kwa majina? Aniluonga ni Diana Ania Sembo Siaya. Adwa wacho kamae e wach bar Senate madhi mbele no. Jogo no yier ji ariyo. Koro ka no yier gi ji ariyo to okosabedo ka timre maber kaka ni rais onyisowa. Koro wane wakwayo ni mondo rais otimnwa maber. To kapo nono ni no yier gi ka gin ji ariyo, kapo nono ne gidhi to winjore mondo gidhi gite. Mane kwayona. Na wewe ni mchuuzi katika kaunti anayotoka naibu rais. Pengine maoni yako kwa yale ambayo yamempika ni yapi? An gima neno ni mondo rais otimnwa gik mano ohaidiwa. E gima neno. Konyalo timonwa kama to tiango konywa. An jauso e Nyeri kaendie. Naam, asante sana. Wacha tuzungumze na huyu mama. Kwa majina unaitwa nani? Maoni yako ni yapi kuhusu kinachoendelea kule bungeni seneti? Mimi naitwa Beatrice, mkazi wa hapa Nyeri. Sisi tulisema kufa dereva, kufa makanga. Na wabunge hawakutusikia. Sasa mpaka hapa tumesema kama Rigathi ataenda na anatolewa juu ya kutetea sisi watu wa Mount Kenya, hatutaki vice president mwingine kutoka Mount Kenya apatiane huko kwao, sisi hatutaki. Juu walisema ati anaongea ukabila juu ya kututetea sisi watu wa Mount Kenya, wacha hatutaki mwingine. Juu sasa mwenye atakuja atatetea nani? Akitaja watu wa Mount Kenya watasema ni ukabila. Sasa hiyo kiti apatiane huko kwao. Sisi hatutaki kama watu wa Mount Kenya, tuachwe tukae sisi kwa amani. Hatutaki hiyo kiti, kama sio Rigathi, Ruto must go. Naam, asante sana. Sijui nione kama nitampata mwingine hapa ambaye anaweza kuzungumza. Njoo tueleze kwa majina unaitwa nani, maoni yako? Naitwa Joseph Ashira Magoro. Kitu ile tunasema kama Rigathi anaenda tunataka wale waende wawili. Kama sio Rigathi hata chague mtu mwingine ama Otikinya. Achague huko kwao. Na pengine seneta wa hapa Nyeri, Wahome wa Matinga, ujumbe wako kwake kama mkazi wa kaunti hii. Unajua hao ndio wametukosea juu wameusa mlima. Juu hao ndio walionyesha wale wengine watamfukuza Gachagua, nao wale wengine wakashika hiyo mjandala. Sasa ndio tunasema kama Rigathi anaenda wasirete mtu ya mlima, apatiane huko kwao. Naam. Asante sana. Sijui kama tutapata maoni kutoka kwa wacha tupate kutoka kwa mwenyekiti wa soko hili kwa majina Bwana John, alafu utatueleza maoni ya wachuuzi wa kaunti ya Nyeri siku ya leo. Asante. Kwa majina naitwa John Mwangi, mimi ndio mwenyekiti katika soko ya Sheni Quarter na pia mkazi katika Mlima Kenya. Niseme kwamba sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasema Senate leo wanapojadili mjadala ya impeachment ya Deputy President, tunaeleza kwamba ni vizuri wazingatie ile masuala ambao kwamba itaonekana kwamba ile muhimu ni kuhakikisha kwamba Deputy President kwamba hata kuwa impeached. Kwa sababu katika Senate ni upper house ambao inazungumza ama inajadili mambo kulingana na venye hata court inaweza zungumzia. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba wakubali tu kwamba Deputy President Rigathi wa Gachagua wafanye kazi pamoja na President mpaka 2027. Na kama basi itakuwa kwamba watakuwa impeached, tunaweza kuambia watu kwamba basi wasitupe hiyo nafasi tena. Wapeane hata kama niko Nyanza, wape Gladys Wanga, angalau pia yeye akuwe deputy kama hivyo ndivyo wanataka. Sisi kama watu wa mlima tumekuwa tukisupport kwamba tukisupport Luo Nyanza, na kwa hivyo tunawahitaji. Leo tunajua kwamba kuna masenators ambao wametoka katika Nyanza region. Wajaribu pia wakatae ile mswada ambao ni ya kuimpeach deputy, na wakifanya hivyo tunawapea guarantee kwamba 2027 tutakuwa na wao na tutapanga vizuri. Asante. Asante sana mwenyekiti, na hizo tu ni kati ya semi kutoka kwa wachuuzi wa soko hili la kaunti ya Nyeri, haswa Asian Quarter, na ambalo limewabeba wachuuzi kutoka kaunti zote 6 za kaunti ya Nyeri. Mchanganyiko kweli, kuna wale ambao wameogopa kutoa maoni yao tu, lakini tutaweza kuzungumza nao. Lakini hali ni kama ilivyo bunge la seneti linapotarajiwa kukaa ndani ya saa chache zijazo. Kwako Cleophas. Mwangi, kweli huo ni mchanganyiko, na ni mchanganyiko maalum. Ero kama na yenya kura mojo mwatire karaka mago pajodak Banyeri wijo kanyo paro mopogore ka gintiere karai wacho ni koro wachomo kama chal nade. Aya, ote madonyo karaka ka wokoma Robert Nyasona wacho ni Tom Nguku ni mane studio kende donga bia akonye kikijani. Tom Nguku kotieko to wabomanyi modibi podon ka kiny
Kachel kodo kodo chike mamoko kantiere kar kairo kamano kuom luwo twak kendo wacho ni luwo twak mano mar Thicho Rigathi Gachagua achiel kachiel mano jadolo number 1 mane kaka oluongore kar kanyo kendo wacho ni luwo chenro wach mantiere kar kayo winjo pat jopiny mantiere oko e ground mane wach mantiere kata en paro mopogore opogore jok ma seyo chenro makamano jok ma siro gi jogo ma bende wacho ni kaka gidhi to gidhi oko gite kata ero kotamgi kik komno dok central to manye kuonde mamoko manyalo tere mano kimedo gi wach marimo gik sani dakika osekalo 52 to dong mana matin tieko chenro. Ing'en mane manyisi ni jo Senate nigi tich matek kendo gitem yalo burani yo makare kaka nyicha gitimo mar governor Makericho. Makamane nitie era to nene omiyo governor cho survive. Omiyo mani bende ka jood bura kotero kes motegno nyimgi kata gi substantiate gigo magikele nyim Senate no Rigathi Gachagua koso nikech ing'en he who alleges must prove. Ok en tij Gachagua prove, Gachagua nyana chiwo defense, but joma nyaka make sure ni case gi ochopo to the threshold gi en osiep na Mutuse ni ing'en an mana recruit ka university diere mageuzi to en koro mane tich ma en go. He has to fight mondo chiw evidence ma proper. Ineno ka jopiny gi owang', especially jo Nyeri, kendo winjo ka giwacho ni koro gino gol kikel kata i Mount Kenya ka. Geche ne gima gino nyiso ga ni jo kando so decide. An mane momi winjo ka wacho ni Gachagua kata ko survive kawuono option ma en ga to resign. Kecho konya tiyo kendo ni mon ke jogi matiyo jomoriembe gi mudwa tiyo. President nyalo here, president nyabedo kod respect. To joma riembe gi mudwa tiyo to jogi moso dage. Koro we will just have to take a bold stand mondo wogi. Ko survive Nyasaye ong'eyo. But ng'ama thuon be machomre gik belago. Ing'ena an bende ywak mang'eny gi bende onge tiende. Ajawacho ng'a gimoro ne nitie jalweny moro mane ni jakom Raila Amolo Odinga jela niluongo no Kumoteo. Ne lemo ga kabisa gotieno ka gin gorengo gini. To nowacho ni ga orengo gini ni kik ubed joma buo kendo urfulore jela ka. Ke gini ne wayud bed wachamo. Sis nukoro kwa yode wa urfulore. Wan watho thowa. Jomodong bro dong. Ne ko negi giduto. To negi ni jela giduto they were facing death sentence. Jomoko ndie manokwo. Jakom giro nok orengo gi nok. So mago gik matimore in life. En bende Nyasaye no chano ni nene mobro miyo Kenya bro dhi nyime in building jurisprudence. So this is an era for him to learn and for joma biro nyime mabro neno ka Kenya dongo. Gima ananyalo kwae ni kik obed ng'ama iye wang' ma gik matimore e ngima dhano. Kik obed ng'ama iye wang'. Sani tang'eno bro bedo gi depression depending on the result. Ka result ok maber obro bedo ng'ama mor. Kendo bro wuoyo saidi. Ka result bende ok marach bende bro wuoyo saidi. Mago to wa expect uru. En mana ni gima kwae no president gi jakom Raila Amolo Odinga ema giket chunygi motegno. To mana kaka kwayo kaka ng'eyo ineno ka joka wuoyo ka igi owang' mageche ni kura ma central to chal kama koro so aya e lwet ker masani. So o depend ni Kenya bro dhi nyime nang'o. Koro ker masani orang mana wisdom kako nyalo telo no piny. Sani to jogo igi owang' joma wuoyo go be kik orang ni joma lich mago nyalo be wuoyo nikech igi owang'. There will be time for reconciliation. Iwinji ng'en sama igi owang' tinyalo wacho anything. To ka iduogi paro bang'e tinyalo dok chien mondo ine. So ng'ama duong' ma gini omaka ahinya en Gachagua. O win odwa behave nang'o. O lose odwa behave nang'o. En ema gini koro make. Yes.
Erokamano ahinya Tom Nduku. Erokamano. Nkwara mwijo mano Tom Nduku non kode kachel kwa TWAK kendo wanono chal mar weche matenore koda Thicho Rigathi Gachagua mano bura mano mar Thicho Gachagua e apisi ma kinde mora mora ka chako sanudne ka wendro musabich onego beni wadhi achiel kachiel nyaka e od burano mano mar Senate mondo mayuda ni burano to neno magi ma idhi pedhi to TWAK dhi bedo nade e kinda senators kiduoko penjo to bende moko dhi bedo ka penjo mapek ibayo kagi kata kodo kinde mantiere e od burano mano mar Senate. Erokamano kuom bedo koda okiny makawuono arna chak chenro mar ope nyaka sani makoro achopo e giko mare. Jaro Soja wacho ni Cleorig ji odhi adhi dala osiepa mano Gor Mahia 001 ka entiere ka achiel. Erokamano ni jogo duto mosebedo kae ka luwo chenro nikech wakelo chenro machalo kamagi kod mamoko bende oriti masani waromo odiochieng' makiny ka warango chal mar piny Kenya kod mathoth bende matimore e od bura mar Senate kama bura makamana ng'ado odiochienge mar ariyo. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoja gi sumo kanyo kwar mokeo nyaka sango meneno Ramogi TV.